to wachikre tir gi gima notero gi gima kuongo en ningo ngima ema mondo dok piny erokamano nya Robert Nyasuna we adhi ni Matunga ma en achiel kuom jok miluongo ni eminent persons ma bende ne obiro kod paro mar ng'iyo ni katiba ni kopo ni okonyowa kata kosekonyo to nitiere gima idwa ni mondo mi olosne sa koro chopo mwinjo bed ni ng'iye kendo daktari ka wang'iyo moko kuom dwaro ma koro terne komiti mar twak Bomas of Kenya gin moko kuom gik manowacho pend chik kata mondo tim ng'iyane kendo ni katiba ma wan godo higni 13 ni bende osetimo maber paro ni wach mar referendum winjo kumulo wacho ni dhi kelo garama mang'eny in king'iye bende gin gik mwinjo bed wacho sani koso wach mana pek mar ngima kende to wach ni wawegi kanyo wabi wang'i weche go bang'e ero kamano George apani mbaka dhi maber winjo wach ma mulo to gi wach ma bende Robert owacho mulo no musiepna gima kik waluor en ni sani iwacho ni ngima ni malo ok wanyal luor keto yore manyalo konyowa e thuolo mabiro gimomiyo moko kuomwa nochokore mar mondo mi one ni to ere kaka wasebet gi katiba higni 13 to kuon mage minyalo losi mondo mi okel yot e Kenya kata koro gik miwinjo ka Robert yuago ni ginene nengo mag gik moko ni malo mago bende manatie kanyo nyalo wacho ni en wach osuru kata wach kit telo to wan achiel kuom gima ne wang'iyo maduong' ahinya gima chando Kenya en telo marach kata weche mag mibadhi ema chando Kenya kendo pod bro medo chandowa higni mang'eny kech king'iyo George kinyalo go kwan matin tu ndalo moko Uhuru nowacho ni sirikal ma Kenya lalo bilion 2 odiochieng' kodiochieng' e yor mibadhi goe kwan no ni bilion 2 odiochieng' kodiochieng' bedo bilion adi to kikawo mano tigo kwan mapiyo tipogo ne wards kata mana wards mana godo sani ne 1,400 gi wiye yes tipogo ne gi pesa no ibro yudo ka ward higa ka higa mana pesa malal ni kende we pesa mipogo ne ward kata mipogo ne constituency kata mitiyo godo sirikal mana pesa malal ni kende obiro chiegni milion 400 mana malaw milion 500 mano e ward ka ward to pare George kada ni koro ni pesa no wageng'o ne okolal to wakele odonjo e dongruok mar ward ka ward wards wade chal nade kata weche makoro chando ji mag yudo tije ne nyithindo nikech ing'e ndalo machon yes nyithindo ne yudo ga tije koa e form 4 to sani nyithindo wan godo moa university ma bende ok yud kata mana tije koro bedo bar gima mamalo ni king'iye malong'o kata mana osuru makoro golo sani an osuru kan gima rach an America ka asewuotho for the last 2 weeks kanyo bende kumana somen kumana dake ing'eyo maber ni onge piny minyalo ger go fuku mar ng'ado piny igero kod osuru kata kidhi e pinje moko mag Scandinavian mawacho ni chulo osuru 50%. Mano is not a problem. The biggest tabu maduong' mogik moloyo en ni pesa ni kata kodonjo to dhi kanyo. Okay. Inyalo paro telo mara manoketo subsidy e weche mag fuel and point minano ka Robert wacho no it's a valid point and point makar ka pesa no donjo kata ka pesa nitiyo en pesa madhi kanyo gini achiel kuom gik manyaka wang'e nikech wan bende kata kaka jopiny wayiero ji aoyaye seche mwaseyiero ji aoyaye wachako neno tabu mantiere miyo ni tabu maduong' ahinya bende nyaka waloki e constitution maro en chapter 6 nito bende leadership and integrity bende en gima wanyalo keto ne maino waketne wami teko chik mondo mi kata jogo mwayiero mwakete telo obed jogo marito mwandowa mondo ngima obed mayot adiera to e piny duto te sani piny to tek
okotek ne mana jo Kenya Kenya. Erokamano nya Dr. Matunga ka intiere Washington DC wacho ni kwa